Warwako nyikwa Ramogi. Jatend piny Kenya William Ruto koro owalo ji 51 ne lemo mag jogoro mongirore e migepe mopogore opogore. Raymond Omolo ma yande otelo ne bad migawo marango dongruok e alwora mar Nam Lolwe miluongo ni LBDA bende nogwel e lemono. George Bati nigi ler mar wachni. Ei matin ne juma achiel nyaka ne jotend migepe mag piny owacho mar William Ruto cham muma mar chako tich ayanga. Jatend piny William Ruto yango kwan jogoro mongirore 51 mabiro tiyo e bede migepego. Ka moko kuom jotelo ma Ruto miyo tich oting'o mane en jaod bura ma Lang'ata Nixon Korir, mane en jagoro mongirore e tielo mokwongo mar tend Uhuru Kenyatta Dr. Belio Kipsang kod Julius Korir kaluwore kod oboke mochwa e kogno kod jatend jotich piny owacho Felix Koskei. E apis jalup jatend piny, Julius Korir manobedo jagoro mongirore e migawo mar rowere kod tend gwenge kinde telo mar Uhuru Kenyatta koro dhi bedo jagoro mongirore e bad migawo mar weche jotend migepe ka Teresia Malokwe dhi chung' e bad migawo mar tend gwenge. E apis jatend jotend migepe, Esther Ngero dhi chung' ne neno ni chenro chopo kare ka Aurelia Arono dhi telo ne chenro mag weche od bura. Raymond Omolo e jagoro mongirore tayo telo e migawo mar arita ma pacho ka Caroline Murage dhi telo ne bad migawo mar ute twech ka Julius Bitok dhi telo ne bad migawo mar chopo chenro ne jopiny e migawo nogo mar arita ma pacho. E migawo mar omenda, Chris Kiptoo en jagoro mongirore bad migawo mar weche omenda ma thurka ka James Muhatia koro en jagoro e tayo chenro mag uchumi. Patrick Mariro dhi bedo jagoro mongirore e migawo mar jolweny. Migawo mar tudruok pinje maoko bedo kod jogoro mongirore ariyo. Korir Sing'oei dhi telo ne bad migawo mar tudruok pinje maoko ka Roselyn Njogu dhi telo ne bad migawo mar jo Kenya modak e pinje maoko. E migawo mar tij oganda kod kit chwech, Amos Gathecha koro e jagoro mongirore ma ochung' ne tij oganda ka Veronica Nduva ochung' ne kit chwech kod jolo joma ngimagi ng'awo. E migawo mar apeyni wuoth kod apida, Joseph Mungai dhi chung' ne apeyni ka Mohamed Dagar dhi chung' ne chenro mag wuoth. Nixon Korir ma bende ne en jaod bura ma Lang'ata koro dhi bedo jagoro mongirore e bad migawo mar lowo kod tayo chenro ma aching' kaka Surbea. Charles Hinga oduok kendo kaka jagoro mongirore e bad migawo mar udi kod dongruok bombe ka Joel Arumonyang' dhi chung' ne weche mag apida e migawo mar lowo, udi apida kod dongruok mag bombe. E migawo mar tudruok kod lony manyasani, Ngire Edward Kisiang'ani oyier mar dhi bedo e bad migawo mar fwambo kod keyo ka John Kipchumba Tanui dhi telo ne lony masani. Peter Tum dhi tayo chenro mag bad migawo mar chenro mag thieth ka Josephine Mburu dhi bedo kaka jagoro mongirore mochung' ne rang'iny mag thieth e migawo mar thieth. E migawo mar somo Belio Kipsang ema koro dhi bedo jagoro mongirore e weche mag somo mokwongo kendo kawo kar Julius Joan. Esther Muhoria dhi telo ne kuonde tiegruok mag tije lwedo ka Beatrice Inyangala dhi telo ne kuonde tiegruok mamalo kod weche mag nonro. E migawo mar pur kod pith Philip Harsama dhi telo ne bad migawo mar pur ka Harry Kimutai telo ne weche mag pith jamni. Alfred Kombodo koro e jagoro mongirore e migawo mar weche ohala ka Abubakar Hassan dhi chung' ne keto mwandu kod lendo mag ohala e migawo mar ohala kod dongruok mag kembe. E migawo mar saga kod ohelni matindo Patrick Kilemi dhi telo ne weche mag saga kaka Susan Mangeni dhi telo ne bad migawo mar dongruok ohelni matindo. Kaluwore kod andikano, Ismail Madei dhi chung' ne bad migawo mar weche rowere ka Jonathan Mweke biro telo ne weche tuke, migawo mar tuke kod weche ojende. Festus Ngeno e jagoro mongirore bad migawo mar alwora, ka Ephantus Kimotho dhi telo ne bad migawo mar bunge e migawo mar alwora kod bunge ma thurka. E migawo mar limbe le mag bunge kod kido gi timbe, John Ololtua dhi telo ne bad migawo mar jolimbe, Sylvia Muhoro bad migawo mar le mag bunge ka Umi Bashir dhi telo ne weche mag kido kod timbe. Paul Rono dhi telo ne bad migawo mar pi kod ler ka Gitonga Mugambi dhi telo ne bad migawo mar kuoyo pi e puothe e migawo mar pi kod ler. E migawo mar teko kod modhi Alex Wachira oyier kaka jagoro mongirore e weche mag teko ka Mohamed Liban dhi chung' e weche mag modhi. E kindeno Geoffrey Kaituko oyier kaka jagoro mongirore e bad migawo mar jotich kod jiwo lony ka Joseph Mutavi dhi chung' ne chenro mag jolo jok ma hikgi oniang'. Abdi Dubat dhi telo ne bad migawo mar tudruok Afrika ma Ugwe ka Idris Dogota dhi chung' ne dongruok mag gwenge mongoro. Jatend piny bende oyango Elijah Mwangi kaka jagoro mongirore e bad migawo mar kunyo mwandu manie bwo lowo, Betsy Njagi e weche mag nam kod lupo ka Shadrack Mwadime dhi telo ne bad migawo mar gowo mar meli kod weche mag nam ataro. Kata obedo ni e kinde kampen, jatend piny William Ruto ne osingo mar bedo kod kwan marom mar jotend migepe kod jogoro mongirore e kind chwo kod mine e piny owacho mare. Singo ni ok ochopo kaluwore kod jotend migepe manyocha ochamo muma kod jogoro mongirore ma koro opuodhi. George Bati, Ramogi TV.